piny adiera kose seche moko nyalo bedo abeda ni en mano mar joma nitiere telo kata jogo mantiere paw siasa manyo mana lemo margi nikech nyaka sani koro liekore no nyalo bedo ni en sirikal mar barwa bar ma kaka mano wasenene kinde mokalo chien. Mokwongo adwa timo mos ne jok ma nyowito nyithindgi, jok ma pod nitie osiptal mayudo thieth, kaachiel gi joma nowito mwandugi kaluwore gi tungni mane nitie Kenya. Aparo ni twak ma wantie kawuono ni kata mane president gi Raila obede gin gik moko ariyo mopogore. Piny mar Kenya pok otieko even week achiel gi nus kane jawuotwa gi nyithindwa manyiri ne nitie ndara kamanyo their right. Aro ni kapok wadhi kanyo to wadog chien gi omiyo nyicha tabu obet. Tabu nyicha obet ni kano okel chike manyien mag weche mag pesa mar pinywa ka to nyicha ji reject gi ma jowa notamore modhi ndara mowacho ni kik ukadh chikegi e od bura nikech ok gidhi favor wa. Wan gi budget manye wating'o ma pod turowa ma pok watieko go. Kumedo machielo to kwadhi maber. Gini nochopo it ji te. An wuon naonge Kenya ka but nanyalo nene gi kuma ne antie. Nanno ka nyithindwa otamore chieng' mokwongo nobedo very peaceful demonstration mane gitamore ndara ni ok wadhi yie chikegi mondo kadhi. President William Ruto ne nitie Kenya ka sechego, jood bura ne nitie Kenya ka sechego. Ne gidhi mbele magi kadho chikegi. Ma kadho chikegi moketowa e chandruok ma koro wantie nyaka sani. Nyaka ncha Ruto tamre keto koke chik ma en manodhiro mondo mi odhi okadhi e bunge. Inyalo paro speech mar William Ruto mokwongo. Nowuoyo ka en gi ich wang', nowacho ni jok mane nitie ndara ne gin jokuoge, ne gin jok maricho mane odhi ketho ratiro mar jo Kenya. Mano wacho ni mago jok ma dwaro ni mondo bedi tweyo, mago joma onego bedi tweyo treason. Chieng' mar ariyo wachako neno ka ochako wacho ka koro kete owuoyo, ochako wacho different thing. Chieng' mar adek bende koro yie ni koro yie winjore gi vijana gi. Chieng' mar ang'wen koro nitie dialogue. Aparo ni dialogue enyewe ok en gima rach ne piny owacho mar Kenya. But sani ok odwa dialogue nikech dialogue osebedo Kenya ka all the time. Gima wadwa ni mondo timre. Nitiere agenda mane agency okete table ni nyaka watiek go. Namba achiel corruption mantie Kenya ka. Nyicha waneno ka ministers waringo gi ndege. In fact, wanyalo dok chien ng'e ni chieng' mipidho yien. Adwa chako gi kanyo endo. Iyudo ka yien ipidho gi ndeke. Yien en siling' 5 kata siling' 10. Ogol ndeke 8 ringe kor yamo ka dhi pidho yien. I can witness maroma Homa Bay County. Aneno ka Murkomen to gi Omolo obiro pidho yien achiel in Homa Bay at a coast magibiro gi ndege kanyo. While ng'ama pidho yien ni to dok dala gi siling' 200 kata siling' 300. Mane kama piny mar Kenya ochako we gudo reru. Jowancho kelo report ni just a mere MP dhi Harambee to golo $20,000,000 kata $2,000,000 kata $5,000,000. Well, jok migo negi Harambee gi igo Harambee ne kanisa. Nyithi kanisa gi jogi to dok dala maonge gi pesa. Gin gidok nindo kech and while gin magichulo tax. King'iyo difference mar ministers wa gi jok ma nitie piny manogo kura. Nitie pogruok maduong' ma ok inyalo yudo. Nyithindwa njo wacho na pana nitie kuma Kenya dhi godo marach. Nyaka watamre this finance bill 2024 ma wakon president na pana jok mon wayiero nwamiyo power kokalo kuom kura. But ne ok wamiyo gi power mondo ginyanyasa wa. Jowa notamore gini nokelo tho kane waneno. Polis nonego ji maonge gi makosa. Polis nonego nyithindwa mantie gi flag gi kitamba marachar. Joma ok are not armed en mana gi simbe kende. Jogi nyonegi. Ne ok gichung' ne giwacho ni afadhali wathone piny to wanwang'o lokruok. Nyaka sama wuoyo ni jowa machalo Rex gini ne oiki juma mokalo. Moko pod ok oiki. Nye ka bunde omako nyathi ma jahiga 16 jahiga 10 e Nairobi ka. Nyathini endi jonyuol ne pun tiere gi rem, pod gin tiere gi kuyo. Ncho kon president Ruto koro beta ang'o monego bed ni timo kopogore kod luongo twak manyaka sani koro luongi. Twak ni ok dhi konyowa. Wako kawo action. Jo Kenya ok ngokawo thuolo margi molo jotendwa. Ahero Raila kendo mano ng'ata. But sani ok en time mar dialogue. Ok ngokawo thuolo wago mos ne joma nowito nyithindegi. Wadhi walemgi kata mana e utegi. Waik jogi. Wang'i ni sirikal mar Ruto ni be otimo gi kanye wawacho ne nikech dialogue ok dhi konyowa. Ka minister mano okwalo to pon tiere office. Recho in korka kori ni wacho ni twak makamae nyalo bedo ni